Anasikia kengele ya kusikia tamki inalia kwa kichwa. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. To adwa wuoyo manok kae to pak Nyasaye to chak yal Yesu ka. Nitanena kwa ufupi, tusifu Mungu tena. Yani muyie ni biro bedo kodwa nyaka mwisho. Wangapi wanasema watakaa mpaka dakika mwisho? Injili ma kawuono ni wayal iluongo ni multi-purpose. Injili ambayo inahubiriwa inaitwa injili ya yote. Kaka en ure ure idwa konyo ji kiyalo remb Yesu. Leo ni siku ya mwisho, injili itahubiriwa, Yesu akihubiriwa. Kendo idwa yalo Nyasaye mitiyone manyalo goli e dhier mamiyo isiki awanya ka jirani dhi neno TV mar saa 3 ni neno Simio law moja. Tena tunataka kuhubiri injili ya kutoa umasikini, ya kuenda kuwa manyumba za watu kuona televisheni. Awacho ni chung' kanyo mos awebede haraka. Nimesema simama polepole, usiwe na haraka. Kineno kwawuoyo kodi e wach Nyasaye timedo tinde matindo tindo gidhi odi. Ukiona tunaongea na unachukua miguu yako ndogo ndogo unaenda kwa nyumba, to kik timre makosa nomiya report ni ing'ok tidiewo to in e ward namba 8 Kenyatta. Na makosa isifanyikane ya kwamba wewe uko kwa wodi unatapika na unakahara. Chung' mondo iwinj wach miyalo ni nyalo miyi ibed mangima nyaka idog dalau kiwuotho gi nyithindi kanyuola neno. Simama na usikie injili ukihubiriwa, utarudi kwenye ukitembea kwa miguu miwili. Yesu ma wakelo kani nyalo miyi kuod wi anyuola. Yesu ambaye tumemleta hapa atakufanya uapishe familia yetu. Kama wachunge kani wan gi ng'ama yuore moro dala osegombo ni mondo odog dala ka nyathine otho. Bali tumesimama, kuna mtu ambaye shemeji yake ametamani arudi kama mtoto amekufa. Wadwa yalo Yesu mabiro miyi ruodh anyuola gi joma nowuoyo. Tutahubiri Yesu ambaye utashangaza majirani na wale ambao waliongea. Awinji mondo asomni constitution mowuok e Calvary article miluongo ni ngeche namba 11 section namba 24. Wacha nisome maandiko ambayo imeandikwa. Wacho niya, Inasema hivi: ng'at moro pogo gige ne ji to pod omedo mana bedo momew. To ng'at moro otuono ji gimonego giyudi to mano omiye dhier. Iwinjo kaka stress kanyo? Unasikia vile nimesisitiza hapo? Ting' lweti malo kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Nyathi jaluo mochung' kama wang' otimo yier marateng'ni adwa wuoyo go godhiambo sani. Mtoto mjaluo ambaye ananiona hivi, nataka ninene nayo jioni. Nikech warado kodi e paw ndora. Manake tumekutana nawe kwenye uwanja ya Injili. Wuod moka jaluo mineno ng'iya ka nitie.